Kambi tudruok mar Safaricom no bago tiegruok ne jong'wech ma pacho kama timo ikruok ne tuke mag Olimpiks mar ng'eyo weche mag tiyo gi omenda gi kungo kaachiel gi kawo thuolo mar tiyo gi weche mag tudruok e mbui kaka yorno manyalo konyo jotugo. Tiegruokno mano obagi e boma Eldoret no oywayo jotugo maromo 40 kocha mopogore opogore kane giyudo tiegruok e weche mag tiyo gi omenda. Keno mag pesa e kinde mag yudo mich mag omenda tok yombo e tuke, yore mag chako ohala kaachiel gi ng'eyo helni mag nyalo chako mondo mi okonygi e higni mag sedhi e rutaya. Seche moko jotugo mathoth bedo gi pek mar wuoyo gi jofwambo ka kambi mar Safaricom bende notiyo gi thuolo mar puonjogi kaka onego bed ni gitimo twak gi jofwambo. Moko kuom jotugo mano oyuore tiegruok makamano oting'o Faith Kipyegon, Eliud Kipchoge, Ezekiel Kemboi e kind jotugo mamoko. Chini tuone kama tutaleta because tunajua imekuwa muda hiyo medal ikikuja Kenya, lakini sisi tuko na matumaini as my team Mateiko na Penal. I think we are going to cooperate. Mmoja wetu akipata gold ni furaha yetu. I think itakuwa furaha yetu sana. So we promising you, keep on cheering us, keep on supporting us and pray for us. I will urge my fellow athletes, let's invest in what we get. Let's, when we get 20 bob, let's eat 10 bob and put aside 10 bob. It will help us in the future. And I hope the education we got today, it will really push our learning to know that future is coming, retirement is coming, and we have to invest for our future youth. These are young athletes, they need that guidance. These are athletes who've shown great potential, and we wish them well. Actually see a lot of potential, and once the medal starts coming in, of course financial literacy is that skill that will be very important for them to be able to manage themselves and of course their